gi apar gachiel. Samuel wa pili 11 Wes apar gauchiel wacho, apar gang'wen wacho ni kendo gokinyi Daudi nodhiyo nondiko barua ne Job, noorogi ir lwet Uria, nondiko barua niya, ket Uria yo kama nyime kama lweny gerie moloyo, kendo un mondo udog chien ni mondo goye kendo tho. Kendo nobedo ka Job nong'eyo dala mopogo ne Uria kar kanyo manong'eyo ni joma roteke nitie, kendo jodalano nowuok mane gikedo kod Job, mine moko nogore piny kanyo monegi, ma jotich Daudi kendo Uria ma jagiti notho bende. Apar gauchiel mar Mariko wacho ni kane Sabato osekadho, Mariam ma nya Magdala gi Mariam ma min Jakobo kod Salome nong'iewo mo mong'we ng'ar mondo gidhi giwirgo gokinyi mang'ich chieng' wuok chieng' Sabato. Ne gichopo kar liel ka chieng' osewuok, nonwang'o gipenjore ni ng'ano manong'ielnwa kidi e dho liel. Kane giting'o wang'gi ne gineno ka kidi oseng'iel dire, nikech ne en kidi mang'ongo ngam. Amen. Wafuane Yesu wuod Nyasaye. Amen. Chung'e malo matin. Inuka kidogo. Oliva time matin. Time. Amen. Ojaero ine michunge kedo lona lwe. Yesu taya lona lwe. Ine michunge kedo lona lwe. Yesu taya lona. Bia. Ine michunge kedo lona lwe. Lona lwe. Ine michunge kedo lona lwe. Yesu taya lona lwe. Yes,